Laktar kokale Ramogi TV kamwacho ni ngima en mwandu. Kawuono en tarik 28 dwe mar 7 hik 2022 en World Hepatitis Day. Kaka piny ngima hingo odiechiengni e kaka wan bende Ramogi TV wahingo odiechiengni. Ka bende tuo mar hepatitis obire kidienje mopogore opogore. Wantiere kod kidienje madhi abich mag tuoni kamoting'o kidieny mar A, B, C, D kachiel kod E. Tuo mar hepatitis obiro e yo mane? Okelo chandruoge mage ne oganda. Kendo thoro mar wach higani en I can't wait, tiende ni okanyal rito. Nyaka wabed kod tuagni nikech tuoni bende oknyal rito, to kelo chandruok mang'eny ne oganda. Mata e chendo ni en Andruth Otieno, aduoko ni erokamano kuom bedo kodwa. Ngima en mwandu kendo mor mokalo ni wendo wa kendo laktar marwa. Osechopo e studio wagoye mbaka kotenore kod tuo mar hepatitis kawariwore gi piny ngima mar yango odiechieng hepatitis e piny mangima World Hepatitis Day. Machiegni daktari. Erokamano. Kaka watimega odiechieng kodiechieng ibo nyisowa nyingi, in wuod kanye, in laktar molonye weche mage, wadonje twak achiel kachiel. Erokamano Ruth, nyinga Jerry Okelo, anan wuod Ringa Kojwach, kamoro miluongo ni Korokoro. To anan daktari Nairobi ka, hospital miluongo ni Medical Health Services. Anan general GP, that is GP. To anyalo thiedho anything mabiro kaponi ntigi monego beni bedo referred, that's what we do. To en manani koro gigite kuongo chope lweti kaito kaponono ni onego beni chwale okang machielo ne laktar machielo kokibro chwale. Kawuono en odiechieng hepatitis kata World Hepatitis Day en nyasi mahingo e piny mangima. Hepatitis en ang'o? Kawakete e yo achiel koka wabodhi kidienje mopogore opogore nikech nitiere mang'eny ahinya, nitiere matin ahinya. Kawuono en odiechieng that is 28th mar July. Wa celebrate hepatitis, World Hepatitis Day niwach en chieng mane nitie daktari mane yo piny Ujerumani mane otimo research mare moyudo tuoni ma omiyo nying mar hepatitis. To emomiyo ineno ka wa celebrate hepatitis kawuono. To chieng manoyude odiechieng ma kawuono. Bang igni ariyo ma bang kosefwenyo tuoni to chako dhi oyudo vaccine mare. Koro niwach ma kawuono en odiechieng ma en birthday mar nyie mano yude ni. Koro emomiyo noketo odiechiengni tarik 28 koro bedo World Hepatitis Day. To hepatitis gi dongere wanyalo gole e gimoro miluongo ni hepatic en gima deal gi liver, mano chuny. To liver en gima nie dendi monego bed nitie gik mopogore opogore matimo. Koro tuo moro amora moyudo chuny mamiyo chuny bedo gimoro gi dho science oluongo ni inflammation. To inflammation ni ka liver oyudo inflammation koro waluonge ni hepatitis. Koro hepatitis manyiso ni en inflammation mar liver, onyalo bedo kata mana nitie virus, onyalo bedo kute kata mana bacteria, onyalo bedo kata mana chemical mora but wanyalo luongo ni en hepatitis, lakini koro lure gi gimokele. Koro gi hepatitis B kata hepatitis A kata hepatitis C manyiso ni okele gi virus miluongo ni hepatitis A virus kata B virus kata C virus. Koro hepatitis chutho to en inflammation mar liver mar chuny no ma imiyo obedo gi chandruok manyalo miyo dendi bedo matuo. Nikech ing'eni chuny en ochalo injin mar dend dhano, gimoro amora kalo e chuny ka, maka gimoro amora nyalo tuome kata nyalo kethe, manin gima onego beni wang'iyo gi maino mathoth mokalo. Awinjo kiwacho wach mar inflammation mar chuny, inflammation mar liver bro kelo inflammation kenyalo pimonwa gi dholuo mayot ni onyalo bedo ni ang'o matimore e chuny momiyo wanyalo wacho ni chuny ng'ane obedo inflamed. En kuot, seche mokuot no be winjo ka nitie rem mabedo kama kuot no. Kasto inyalo kel gi kute mopogore opogore kata mana chemical mopogore opogore kodhie kamora more dendi kata mana fuonde mora more dendi. Lakini koro kawuono to wawuoyo e wach chuny. Manyiso ni ka poni chuny okuot kata winjo ka rem nitiere to okotika konego beno tiyo,
koro mano emoluongo ni inflammation. Yeah. Erokamano ahinya. Wantiere kod kidienje mopogore opogore mag hepatitis, mana kaka ne wachako ni gidhi nyaka manyalo dhi kidienje 5, kata kamano nitiere adek ma othoro ng'ere ahinya. To hepatitis B ema bende thothne wawinjoga ka iwacho mang'eny. Hepatitis B ni en obiro kokalo kuom ang'o? Nikech kidienje mokwongo kanyo ipimonwa ni hepatitis en inflammation mar chuny kata kuot mar chuny, ma bende inyalo kel kod virusi, inyalo kele kod chemicals mopogore opogore kotenore kod kama ng'ato tiye, inyalo kele kokalo kuom chiemo bende, kit chiemo moko ka ng'ato chamo, kod gik mopogore opogore. Hepatitis B mang'eny ahinya ni ento thothne obiro kokalo kata kang'o ma otimore del. Hepatitis kaka wawache no wan gi hepatitis A, B, C, D gi E. To koro D gi E ni ok othoro ng'eny. B ni mang'eny ahinya. B ni mang'eny ahinya. Koro B ni en iluongo ni wan gi virus miluongo ni hepatitis B virus. Hepatitis B virus ni en onyalo maki e yo mopogore opogore, lakini en wawacho ni gidongere wawacho ni body fluids. Manyiso ni onyalo seche moko nyalo maki ka inenori kata yudo waluongo ni coitus, kiyudo kinenri gi ng'at ma partner mari ni kode kuriworu. Kasto be onyalo maki ka poni itiyo gi kata mana remo, wamedo ga jiremo, watimo gimoro ni transfusion ei hospital. To ka remb ng'ano nigi hepatitis be kodonje e rembi to be inyalo yudo. Olaw be nyalo miyi. Nitie jok ma tiyo gi yedhe ma pogore opogore, jok ma wacho ni drug addictions, jok ma chuore sindan. Yedhe ma mero ji. Koro kiyudo kiponi tiyo gi sindan ma nyawadi moro osetiyo godo manigi hepatitis B ni, ebo nyalo timo nade? Onyalo maki. Manyiso ni en body fluids. Mana kaka onyalo yudo ayaki, kaka gini be nyalo yudore. Mathothne yore mag terruok namba 1 teka ni en pi moro amora mowuok e del kaka ipimonwa body fluids, pi moro amora mar del. Onyalo bedo yore mag olaw, remo, luya, kapo nono nitiere gi ng'at mantiere kod kute mag hepatitis B, bende inyalo yudo hepatitis B. Kamano. To mane mang'eny, yo mane mang'eny ma ji yude go? Mar riwruok. Niwach yudo ni Kenya ka hepatitis ng'eny niwach yudo ni wan gi tuo mar ayaki. Koro tuo mar ayaki ni be seche moko yudo ni omedo miyo gini bedo mang'eny. Niwach yudo ni nitie ji mang'eny ma yude ma koro korumo obedo chronic. Koro kobedo chronic to yot mondo otim nade? Mondo olandi. Koro yudo ni yor riwruok ni en mong'eny moloyo moko gi. Niwach moko gi tek mondo yud ni blood transfusion. Niwach blood transfusion kidhi kata hospital yudo ni blood ni osebedo screened, ma nyiso ni okonyal timo nade, okonyal bedo ni en gi tuo kata hepatitis, niwach ing'iye ka en gi hepatitis kapok omi jatuo. Chon to ne nyalo timore kamano, but tinde to screening nitie mathara ma ok apar ni inyalo yudo remo manigi tuo ni, mana koko nene to ne nitie to pok onene. Mar ariyo to yudo ni drug addiction ni tinde wan gi syringes kata mana needles mang'eny, bechgi be yot. Koro yudo ni ji mang'eny ni kodgi to ok giriw kaka chon. Koro yudo ni ng'eny ji ma yudo hepatitis B ni gin jok ma nyalo yude mana e yor riwruok ng'eny gi, lakini yore mopogore opogore ka be nyalo kele, lakini ok ng'eny. Na chendo mar penj laktar biro ni achiel kachiel kokalo Ramogi TV kamwacho ni ngima en mwandu. Wantiere kod Dr. Jerry e studio, wang'iyo hepatitis ma bende wahingo kendo wariwore kod piny ngima e hingo odiechieng' ma kawuono. Dr. Jerry oleronwa kacha ni wantiere kod kidienje madhi 5, kata kamano achiel ma en hepatitis B ema thoro bedo mang'eny mokalo. Obiro kokalo kuom yor riwruok. En tuo kata en kuot kata chandruok mar chuny ma bende nyalo biro ni kokalo e yor riwruok, kaka daktari owacho, yore mag pige mag del kaka olaw kaachiel kod luya kaachiel kod yore mag remo bende. To seche mosekelo chandruok ne chunyi ni en ang'o gini ma odhi timo ne dendi? Daktari, kapok wang'iyo chandruok mokelo ne chunyi, wang'iyo ne tij chuny kato watude kod hepatitis B kapo nono ni odonje dendi kod chandruok midhi bedo godo. Chuny en gima dhano te nyaka bedgo, kata mana le mora amora nyaka gimora amora mangima ok gimora amora wach ni mammals. Koro iyudo ni chuny en gima en gi enzymes mogolo makonyo chiemo mondo obed digested, ma wan gi gimoro ni bile ma be wuok ga mana e chuny ka.
to chuny ni en owuon okonyo nyaka loso remo wach hemoglobin manyiso ni en gima important sana. Mar adek en gima en emogolo gik maricho manie del ma wach ni end products manie del monego bed ni igolo oko o eliminate ma gidongere waluongo ni metabolism. Manyiso ni chuny ni en gima muhimu sana e del ka. To koro kapo ni wan gi tuo moro amora manyalo affect do chuny ka, to iyudo ni gigi te ok dhi timore. Manyiso ni production mar blood, mano hemoglobin, be dhi bedo mokethore matin, kata mana marach matin. Manyiso ni chiemo be mwachamo dhi bedo gi shida mar digestion. Niwach nitie enzymes mawuok kaindi ma be dhi miyo timo nade ma konyo digestion. Manyiso ni kapo ni hepatitis B omaki, to nitie gik moko mang'eny madhi luwo bang' tuono ma gine ma ginyalo kelo complications. Koro wayudo ni hepatitis B en virus madhi to odhi odonjo e chuny kanyo, to koro omiyo bedo inflamed, mako bedo inflamed mako kaka nowacho cha no kuot ma kendo ohinyore ma chalo gima nigi injury, koro ok odhi tiyo malong'o kaka onego beni otiyo. Manyiso ni koro seche ma waseneno ma wayudo ka in gi gine nitie ranyisi moko ma idhi neno, ma ranyisi gi ma koro dhi miyo kata mana daktari dhi neno ni onego beno pimo kata hepatitis B kata hepatitis mopogore, lakini koro nitie ranyisi ma separate hepatitis B kuom mopogore ka ma wan gi A, B, C gi D. Erokamano ahinya wal yudo ler mokalo kowuok kuom Dr. Jerry. Wadwa ni mondo mwakaw yweyo ka waduogo, daktari bro nyiso wani ranyisi mage makidende ne inene dendi to nego beni chich nitere kod hepatitis B. To seche ma nitere kod ranyisi gi enang'o monego beni timo. To tuo ni mar hepatitis B bendi nyalo thiedhe, to kapo ni nyalo thiedhe, wanyalo rumo chuth koso oyo kik dhi mabor kata matin kik isudi. Niaje? Ni kama unashangaa kwa nini naangalia simu with so much focus, eh? Usishangae sana. Nimekuwa ndani ya story kabisa. Ni kama ile hali ya juzi. Ni kama nilikuwa hapo iki happen. And when this new market was being opened, ni kama nilikuwa hapo tu. Hata vile local tourists for a special rate at the coast, I was there. And when this new road was being commissioned, I was right there. Na hata wewe, unaweza kuwa ndani ya story wherever you are. Just download Citizen Digital. Stay informed on all the news and events as they happen across the country, the continent, and the world at large. Download Citizen Digital, Kenya's #1 news app. Wangisini ma e kama watede, ma e kama walose. Pakionge batahera unge. Mit maratari ni kwa Ramogi wacho ni ketema naka kuka wachake kuka wadwa mmoke kuka kuneno wane ma wanka karibuni sana machiegni ure chenro mar tiedero mabiro ni chiengeso ko chakore sa 11 mamidhiambo. Collect fare kwa boda au matatu ukitumia ViewPay cashless na uqualify for bima ya 100,000 shillings pamoja na medical cover ya 20k na permanent disability cover ya 100k kwa 5 bob pekee. Dial *236# today to start using ViewPay cashless. Building the containers was by chance. This was more of a DIY. So I worked with local fundis. In fact, the main person here was the welder. The main challenge was space. Putting the space to be functional. I wanted this thing to be high quality, high end. So I can say the finish is expensive. I can't give an estimate, but I know it's a lot. To watch this story and more, download the Citizen Digital app today. Kenya's #1 app, Citizen Digital.
Kane pok wadhi e yweyo ne wamake kama ne laktar nyisowa ni nitiere ranyisi makineno tinyalo chich ni nyalo bedo kod hepatitis B, ma bende en kidieny mar tuo ma bende biro kelo kuot mar chuny, to ikele kod yore mopogore opogore kaka kute mag virusi, chiemo ma ng'ato nyalo chamo, chemicals mopogore opogore ma samoro watiyo godo odiechieng' kod gik ma kamago. Daktari, kanye mwadwa chako godo? Ranyisi mage makinene dendi to nego beni chich ni nitiere kod kute mag hepatitis? Hepatitis B en wacho ni en gima mako chuny. Manyiso ni koro ranyisi mang'eny dhi luwore gi gima chuny timo. Achiel kuomgi iyudo ni seche ma kanyo kuot to iyudo winjo ka nitie lit moro on the right side, mano e korka chich upper side mar bundi, mano gimalo. Koro iyudo ka kaponi mulo kama tiwinjo ka lit, seche moko be kata kiwuotho tiwinjo ka oyukni to olit matin. Mano ranyisi achiel. Mar ariyo, inyalo bedo kata mana gi ol moro mabiro, ma seche moko iwinjo ka iol kabisa. Ma kaponi iwinjo kamano to iyudo ka in gi kendo gi pain e bundi kanyo ero, to inyalo chich ni nyalo bedo ni nigi gini. Maduong' ahinya ma ji neno ga kabisa to en gimoro miluongo ni jaundice. Jaundice en iyudo ni wang'i kata mana ginene mar lwetegi, ilweti bedo maratong'. Ma jaundice no en gimomiyo bedo maratong', gimoro amora ma affect madhi to chando chunyi kelo ni jaundice. To jaundice ni en en achiel kuom ranyisi ma dhi nyisowa ni ng'ani nyalo bedo kata jatuo ni nyalo bedo gi hepatitis mopogore. Lakini koro wane ma koro nyaka wadhi wang'e kwatimo lab test mondo wang'e ni to en B kata ka en A kata ka en C, ko kamano to onyalo bedo gimopogore kata gi hepatitis. Koro achiel kuom ranyisi machielo, iyudo ni kendo seche moko kata kidhi e cho, tiyudo ka cho ni cha ino ka rep kabisa, to kata kalane iyudo ni oloko kite mochalo gima onge kala. Ngeni onge ga ne seche moko iyudo ni kichamo gima kata mana lot, iyudo kata ni kit cho bedo kata mana maralum. Seche moko kichamo kata mana ochele to onyalo lokre kata maratong'. To iyudo ni maindi ichalo ka gima inyalo neno iye. Manyiso no rep ma ochalo gima dwa bedo transparent matin. Koro mana achiel kuom gima nyalo nyiso ni sida nitie ang'o e chuny. Ma en achiel kuom ranyisi. Jomoko winjo ka jomoko nyalo bedo kata ni ng'ok, jomoko wigi barogi, to en gima nyalo bedo kodi kum kata mana wan gi acute, wan gi chronic. Acute en gima nyalo bedo kodi kata mana dwe achiel kata mana ariyo, to chronic to nyalo budho kata mana ngima ni te. Koro ang'o madhi poge nikech ka wantiere kod acute kod chronic, ang'o madhi timore dedi mondo mi okel pogruok? Mokwongo nyaka wang'e ni wadil gi hepatitis mane mar hepatitis. Niwach wan gi A to wan gi C to wan gi D gi E. D gi E go gin ok ging'eny. To iyudo ni A kata C, A kwan godo tiyudo ni nitie kidhi e cho tiyudo ka in gi diarrhea. Manyiso ni en cho mawuok mana mar pipi lilo, to en gima budho, to en orumo piyo. Manyiso ni seche ma waneno diarrhea ni to nyaka watim nade, nyaka wang'e hepatitis A. En muhimu kabisa mondo wang'e mano. To kin gi B kendo iyudo ni kendo in ionge, kata kidhi e cho to en cho ma omakore maber, en mani koro kala ne cha emopogore. Kidhi e C be nigi diarrhea. Koro ber kata poni kineno mago ok onyiso ni koro ni ok nyal pimo mopogore go. Inyalo timo kata test mana mar A, B gi C mondo ifweny ni to wadil gi mane. Erokamano ahinya. Aneno ka ikelonwa picha daktari. Mokwongo ni mantiere kod picha mar chuny, ma bende daher mondo mi johera mar chenro ni ogoye wang'i gi ne ni ma e kaka chuny chalo, to kapo nono ni hepatitis B ma oweni odonjo to nyalo kelo ni chandruogni magi ma wasebedo kwalero. Kata kamano aneno ka inyiso ranyisi kokalo kuom picha bende, po nono ni ng'ato nokowinjo
winjo wantiere kacha kod olo lokruok mar wang' bedo ratong' chuny mating'ore kata ng'ok kaito lal mar ndhadhu mar chiemo kata appetite bende lal wayudo kacha seche ma ng'ato dhi oko matin bende ineno ka koro oko matin bende loko rangi mano bende nyalo nyisi ni inyalo bedo kod hepatitis B ma bende wawuoye odiechieng' kwa medo kanyo to ineno ka nitie mane wiwa wil matin nitie kar bleeding or bruises yudo ni ng'ato kata kinyori matin to remo wuok mang'eny to oko chang mapiyo waluongo ni blood clot ok timre mapiyo manyiso ni kaka nwawacho cha liver kata mana chuny ene okonyo loso remo to remo ni nigi gik moko ni blood clotting factors koro blood clotting factors gi kokol gi losore ni wach liver ni ok ber to nyiso ni seche ma koro idhi inyori cha to blood clotting factors ni ok bi bet to kok gi bet to nyiso ni koro idhi timo nade remo dhi yo mang'eny moloyo kade gigi nitie daktari thoth ne joma mine ka pek ka gidhi e clinic idwaga ni mondo gitim test mar hepatitis B ni manyiso ni nitiere gimomiyo idwaga ni kinyalo time tim to joma mine mapek bende thoth ni timoga test kata ipimoga ng'ama miyo hepatitis B kapok wadonje kuom joma mine mapek kod hepatitis B wamule ni ka ng'ato biro iri koseneno ranyisi ka ubo timo ne test nang'o test kata nondo ni broka uthulo marom nade mondo duogi kati wamule joma mine kod hepatitis B mine mapek kibiro hospital kapo ni daktari ochech ni nyalo bedo gi hepatitis B manyiso ni isenyise ranyisi te ma in godo gi kaka osebedo odhi timo test mopogore test mang'eny itimo gi remo ma hepatitis B kitimo kata mana serology test manyiso ni idhi ng'iyo kata tinde wan gi rapid test madhi wuok mana almost instantly kitimo to itero remo e lab to kopim to odhi golo ranyisi ni in gi gini kata ionge kode manyiso ni remo no dhi gole idhi neno idhi yudo ka tuoni nitie ei remo mano serology test lakini koro lure gi hepatitis ka osebudhe dendi nitie jok ma yudo ni hepatitis osebudhe dendgi kabisa ma chako ketho do chunyno niwach onyalo ketho mo obedo kata obedo gima koro do chuny nyalo kata mana fail ma wawacho ni wan gi liver failure koro seche ma wang'iyo test ni mar ng'eyo ni koro ni wan gi hepatitis ber kwa ng'iyo ni gini osebudho marom nade manyiso ni wanyalo timo viral load mondo wang'i ni to virus ni ong'eny koso tin mar ariyo wanyalo ng'iyo kata liver ni watimo gimoluongo ni liver function test en ni wang'iyo ni to liver ni otiyo maber koso koti maber to kotiyo maber to osekethore marom nade niwach liver function test ni eno bo nyisowa ni wan gi shida mar liver to liver ni osekethore machalo kama monyiso ni ok onyal tiyo maber to nitie jok ma seche moko be nyalo wacho ni watim kata mana scan kwa timo scan manyiso ni wadhi neno ka liver ni eno kuot en gi cirrhosis en gimoro ni seche ma koro osehinyore cha ma koro obedo gi inflammation cha to obedo gi inflammation e ndalo mang'eny manyiso ni o heal gi scar seche mochango cha seche mochango cha ochango ga dhola momakore matek manyiso ni koro ok otim tije manonego be notimo cha magini kono medore motieko liver te to koro liver no nyaka gol mano ya achiel kuom mage test mwanyalo timo wanono ka watimo kwa nono ni to osehinyo liver maromo nade to en liver manyalo tiyo kendo koso ken liver manyalo tiyo kendo koso en gima mobiro sani to kothiedhe to dhi rumo manyiso ni onyalo biro sani kati thiedhe to dhi rumo mano iluongo na acute erokamano wamula ne joma mine mapek kod tuo mar hepatitis B joma mine mapek biro gidhi e clinic mar iluongo ni antenatal clinic ANC to clinic gi onego bende gichako chon gichako wawacho ni dweche 3 kadhi mbele onego bende gisechako clinic to watimo gimoluongo ni screening en ni joma nigi hepatitis onego bende wa screen waketo gi kuonde kidienje mopogore kuma wanyalo yudo gie to mine mapek ka gibiro to achiel kuom tests mwatimo en hepatitis B test manyiso ni nyaka wapim remgi mondo wayud ka gin gi remo kata ka gin gi hepatitis B kata ka gionge go to kwa yudo ka gin godo to wang'e maber ni hepatitis nyalo mako nyathi seche ma nyathi nyuolo
seche minyuole mana kaka ayaki kaka tuo mar ayaki kotano kod pige mag del pige mag del koro gimwatimo ni kwa yudo kaponi mama ni nigi hepatitis to gimwatimo ni nitie yedhe minyalo miye kaponi oinge kata tere matek to kaponi ok tere matek to ing'iya timiye mana itimone mana dieting mondo roteke mag del obed maber to seche ma nyathi inyuolo ma kosenyuol nyathi to nyathi kuongi pimo koyud ni nyathi onge godo to imiyo nyathi immunization immediately chanjo mar hepatitis mano bedo bro kelo white kidieny machielo mar TWAK kotenore kod chanjo ni nikech wayudo kacha ni kare chanjo nitiere mar hepatitis ponono ni diher mondo mi penj laktar penjo mora mora thuolo ber mokalo inyalo tudori kodwa kokalo yor SMS namba mar SMS en 23 en Dr. Jerry studio wang'iyo tuo ma wadendo ni hepatitis B mabedi kelo kod kidieny mar kute mwadendo kacha ni viruses kata virusi onyalo kelo ni chandruoge mang'eny mokalo nikech odhi to miyo chuny kuot miyo chuny ok tika konego beno tiyo kae to bang'e no bro kelo ni chandruoge mopogore nikech ni semulo kar chanjo mar hepatitis wamula ne chanjo mar hepatitis mana matin nono chanjo mar hepatitis inyalo mi ng'ata wawacho ni inyalo mi nyithindo matindo monyuol konyuoli to bang' jumbe 6 onego bedni idok e osiptal itero nyathi osiptal to achiel kuom chanjo mimiyogi en chanjo mar hepatitis gimakore gi chanjo mopogore to en imiye mokwongo ikuongo imiye odiochieng' mokwongo mobiro makoro mar bang' mag wige jumbe 6 kaso bang' dwe achiel kendo ichak inuoye kendo kobudho bang' dwe achiel kendo ichak inuoye manyiso ni mar 2 gi mar 3 cha mago gin booster miyo chanjo mokwongo cha koro o boost ni mondo dendi obed gi teko manyalo geng'o tuo mar hepatitis ni to nitie joma koro yudo ni nokomigi kata gin joma dongo be nyalo yudo chanjo ni wacho ni en mana lakini gipogore ok dhi miyi mar nyithindo ka en dhi miyi mana mar hepatitis mopogore mar hepatitis no kende en inyalo yude kata mana teenagers manyalo yude anytime kaponi gineno ni ber ka onego bed ni gibedo godo kalure gi tije magitiyo jok moko miyudo ni wach kata ni commercial sex workers mang'eyo ni gin prone gin at high risk mar yudo niwach wayudo ni yo mar nenruok ni be nyalo miyo ng'ato timo nade yudo gini e yo mayot koro nitie jok inyalo mi chanjo ni mondo timgi kata mana joma tiyo osiptal niwach giromo gi jotuo ma nigi hepatitis kata jotuo moko ma ikia kata ni en godo kata onge go tinyalo kata chuori gi sindan gibe nyalo migi chanjo to gini nyalo mi kata ng'ama jaduong' ma poko tigo kata mana 70 years bed nyalo mi chanjo mar hepatitis kalure gi koneno ni en ng'ama nyalo yudo tuo ni yo mayot ero kama na enya kapono nitiere kod penjo mora namba mar SMS en 23 wakauyo ka waduogo tibo yudo thuolo makende mondo mi penj laktar kokale namba ma inene TV mari nikech ber ka ing'eyo ber ka ipenjo to seche ma ipenjo no timedo ng'eyo waduogo miyo kikidhi mabor kata matin kikisudi Kitume mawakelonu otenore e ndhadhu maggi ka wakiko gi makare yud thumbe miero mapacho ka kama mzuka umepanda twende paka chini kod pinje maoko baby full my command like zombie e chenro mag tiedero ngoma uwake akimwaga pesa ndalegeza Tum Dagmor Ramogi Night Magite Mana Ramogi TV Madho ndawa nyalo miyo pien dendi jore nikech oduoko piny okang' mar remo ringo go e dendi. Dan Olonde Kani Nairobi, Ma Ramogi TV.
Introducing a new way to earn cash every time you buy airtime. Simply dial *487*2#. Buy airtime, pay for electricity or water bills for you or someone else, and get paid papo hapo. Usinunue airtime na tokens bure bure tu. Earn instantly with *487*2#. Dial *487*2# now. Collect fare kwa boda au matatu ukitumia ViewPay cashless na uqualify for bima ya 100,000 shillings pamoja na medical cover ya 20k na permanent disability cover ya 100k kwa 5 bob pekee. Dial *236# today to start using ViewPay cashless. Duol mar SRC koro wito oko omenda moko mabalang e osajod bura mapachuka. I wish to assure Kenyans that NPS is and remains committed to partner and support IBC to conduct and deliver a free, fair and credible 2022 general election. Duol mar IBC kod bad migao mar obila oyango ni oselalore kendo tieko ywaruok ma oseneno e kindgi. Doho golo chik ni Rigathi Gachagua ma en jalup William Ruto oduokne sirikal siling $200,000 mane odonjo e aguche mar bengi e yor mibadhi. Penj laktar achiel kachiel kokalo Ramogi TV kamwacho ni ngima en mwandu. Wariwore gi piny ngima e hingo odiechieng hepatitis. Kendo wantiere kod Dr. Jerry studio wang'iyo hepatitis en tuo matimo del nade. Wawinjo kacha ni en tuo mamiyo chuny kuot, en tuo ma ka chuny osekuot to biro kelo ranyisi mang'eny mopogore opogore nikech chuny chalo engine mar dend dhano. Seche mosekuot no ochal gima okethore kendo kok ong'e maber to nyalo dhi mokwa mana kaka engine mar gari nyalo nok makoro dendi ok nyal tiyo maber. Biro e yore mopogore opogore kaka yore mag terruok kata yore mag riwruok. Pige mag del daktari wachonwa kacha ni kelo tuoni. Yore mag chemicals bende nyalo kelo tuoni kaachiel kod kidienje moko mag chiemo mwabro ng'iyo kaka nitiere kidienje moko mag rech ma bende kichamo koko ted maber to nyalo kelo ni kute mag hepatitis. Ne wang'iyo kacha chanjo daktari opimonwa kacha ni thothne miyo nyithindo kata kamano chanjo ni nyalo mi ji mopogore opogore. Daktari seche mo mi ng'ato chanjo kata mi nyathi chanjo kata odhi obedo exposed kata oyudore e thuolo ma onyalo gamo kutegi makelo hepatitis gi. Wawere gi nyithindo joma dongo ma jo higni 30 kata higni 40 ng'ato dhi oyudo chanjo to dhi obedo exposed oriwore kata gi jaherane kata oriwore gi ng'ato. Chanjo ni dhi rite kuom thuolo marom nade koso chanjo ni katika no sedonje del ni tip to chako mana geng'o dendi mondo mikiki gam kute makelo hepatitis B. Mokwongo gima adwa ni waler gimoro ni ikele hepatitis B won. Ngeni wan gi hepatitis B to wan gi hepatitis. Koro hepatitis B tikelo gi yor riwruok kata gi pige mag del makele. Mane makele. Koro wayudo ni kodok e chanjo, komiyi chanjo to nego beni chanjo ni imiyi mokwongo kaso inyalo bodho kata mana jumbe adek kata 4 tichaki ichuoyi kendo. To chanjo ni onego beni gimomiyo chanjo imiyi en ni kaponi tuo cha obiro kata umaki to roteke mag del ma chanjo cha oloso dhi to gore gi tuoni to tieke. Mano e mwang'iyo kabisa. Kendo kwa doke thieth, kwa ng'iyo gi thieth, yudo ni chanjo ni makonyo niwach ok ji te mithiedho gi hepatitis, yudo ni joma ng'eny ma yudo hepatitis ok te ithiedho. Niwach yudo ni seche moko roteke mag del cha nyalo mana dhawo gi hepatitis ni to tieke. Koro gima watimo ni omiyo roteke mag del bedo manade motegno. Mama etiji chanjo ni maduong'. Ma etiji chanjo ni maduong'. Ma wacho ni prevention is better than cure. Koro nitie jok moko ma iyudo ni seche moko mika ta chanjo to podi iyudo ni roteke mag del niwach en gi tuo mopogore opogore. Onyalo bedo kata ni en gi cancer, onyalo bedo kata ni en gi diabetes, onyalo bedo ni en kata mana gi tuo mar ayaki. Koro iyudo ni roteke mag del cha pod odok piny. Omiye chanjo to roteke mag del pod ni piny. Koro ng'ani be iyudo ni seche moko hepatitis B virus ni pod dhi miyo do chunye kanyo ero dhi hinyore dhi kuot dhi bedo gi all the signs and symptoms. Koro manyiso ni lure gi ng'at ma
kaka dendi chalo, kaka dendi tek to dhi dhaw mana gi gini to kata kionge gi chanjo. To ka dendi yom tinyalo bedo gi chanjo to pod okelo ni chandruok. Ka dendi yom. To koro chanjo ni wuon ten on loso roteke mag del ma deal gi tuo mar kata virus mar hepatitis B ni. Ma koro ngiso ni en ready ma ka tuoche obiro to gichako dhaw kode to mana seche go. Ponono ni rateke ni mag dendi ber daktari adu kimana chien kama ni wantiere cha to iyudo chanjo kai to idhi bedo exposed. Intiere kod thuolo marom nade mar yudo tuo ni. Osemi chanjo rateke mag dendi samoro ber samoro gi yom tibedo exposed. Tuo to pod inyalo yudo. Tuo donje dendi, roteke mag del tijgi gin dhaw gi tuo no. Manyiso ni bedo matuo to roteke mag del oingo tuo. Manyiso ni nyalo yude mane momiyo wamiyi chanjo. Koro ka dendi tek to roteke to be chanjo be nomiyi to ka poni tuo ni omaki seche moko ki bing'eyo kata ni tuo ni nomaki. Mach roteke mag del ka dhi deal kode kapok otimo nade kapok oinyo. Magi mitimo nyiso waka daktari ni waduto te kamora mora ma wantiere jogo maneno chenro mar penj laktar ni namba 1 nyaka waneni waketo rateke wa mag del obedo motegno. Koro kata yudo chanjo kati ritori to rateke ni mag del nyaka bed motegno. Wadonje weche mag thieth. Kik wiwil jahera mar chenro mar penj laktar inyalo penjo Dr. Jerry kokale yor SMS 23600 kata kokale namba mainene TV mari penj laktar. Thieth mar tuo ni mokwongo en ng'eyo. Emomiyo no ka koro odiochieng' ma kawuono tarik 28 wacho ni I can't wait. Nyaka wadhi wa test. Koro wangiso ji ni ber ka gidhi osiptal mondo giyud ka ginyalo pimgi. Mano one way mwatimo godo screening. Nitie moro ma koro wadhi watimo ne jomamine moyudo manigi ich be nyaka timnegi. Koro achiel kuom gi en yudo tuoni. Kosa yud tuoni maponi koro daktari otimo test to yudo ni in gi tuo mar hepatitis. Lure gi ranyisi ma in go. Wanyalo bedo gi chronic kata acute. Kin gi ranyisi manyiso ni ihinyori ahinya to seche moko nyalo miyi yedhe mopogore kamar antivirals moko ma mondo duoke piny matieke. To jok ma yudo ni ihinyore ahinya yudo ni roteke mag del margi odok piny. Koro seche momi yedhe ka to dil gi virusi gi to chiemo be nyaka chiemo maber to nyaka waduok roteke mag del mondo otimre nade obed motegno. Mar ariyo nitie jok manigi chronic to yudo ni gionge ranyisi. Daktari angu yiena kaw simu kiye? Kaw. Wantiere kod Awiko e simu. Hello penj laktar? Aripo awuoyo kwa mbita. Machiegni penj laktar. Apenjo ni ya. Dini? Wachamu dhok, wachamu diek, wachamu gwen to gin gi chuny. Gimbe ka gin chuny gin gi hepatitis to nyalo mako dhano. Wang'eyo ni erokamano Awiko. Hepatitis wayudo ni nyalo maki, hepatitis B nyalo maki kaponi in gi riwori gi pige mag del ma ng'ama ni godo. To gik mwachamo gi watedo gi. Manyiso ni kwatedo gi maber to gidhi tho. To ok en gima nyalo bedo oko mar del kuom muda mang'eny. Onyalo bedo oko kuom thuolo marom nade? En onyalo tiyo kata gimoro kata ma 2 minutes 3 minutes. Manyiso ni owuok kuom ng'ato to donjo kuom ng'ama chielo immediately. Lakini yudo ni gik mwatedo gi, gik mwachamo gi, gin gik mwatedo kendo wachwako gi. Mana kapo ni wamadho gi kapok otedgi kata kwachamo gi kapok otedgi, ema koro wanyalo wacho ni nyalo bedo. Kapo ni tuo ni omako chiaye gi. To chiaye gi to ng'eny gi to pok waneno gi ka gin godo. Erokamano nyomiyo sasa mitedo to nyaka ngited chiemo maber. Ka en michwako to chwaka maber. Erokamano ahinya. Daktari ni wadhi nyime. Thieth mar ariyo wacho ni kapo kwa yena kaw sim Francis. Hello Francis, penj laktar. Oimore nya Francis machiegni penj laktar. Awinjo ka laktar explain gik moko kago to gimoro chand. Hello. Ango machandi Francis? Francis olal no?
Francis? Rama. Wawinji koro? Awinjo ka Rama. Gi amboga be samoro wan kabisa. Koro samoro ndo dana muonyo lao. Koro explain kanyo. Koro nagombo konyalo advice from there. Nikijasadi hospital mondo pima. To poka nwango thieth modhi kare. Erokamano ya Francis. To wange. Tongu wangi chalo nade Francis? Tongu wanga ni sawa. Tongu wangi ni sawa. Okoloko rangi okobiro ratonga. Okoloko rangi okobiro ratong. Erokamano sana Francis. Gima nyalo nyiso Francis en ni kawacho ni rame to seche moko winjo kodwa muonyo law to winjo ka belit. Nitie gik mang'eny minyalo pim mopogore gi hepatitis. Ok wacho ni wanyalo golo hepatitis oko, lakini ber king'iyo gik mopogore kata mana mild ulcers. Kata kwang'e daktari akwayi ni mondo miaka usimbe Elizabeth kata itudgi mondo gimar Francis iduogi kanyakla. Hello Elizabeth, penj laktar? Hello. Machiegni Elizabeth? Hello. Machiegni Elizabeth, penj laktar? Ai, erokamano. Napenjo ni niya. Dhi nyime? Kamadho chai, tawinjo ka yani moko biro na samoro chunya lewa kasebilo kata gimoro amora. Mano kendo. Erokamano ahinya. Ing'eni kane wang'iyo ranyisi mag hepatitis B, chuny mating'ore ni ne nitiere, ich maremo kaka mar Francis cha ne nitiere. Koro inyalo riwo penjo mar Francis kod Elizabeth mondo midwoki kanyakla kiyie. Kachako gi Francis, to anyalo nyiso Francis ni ber kapo ni odhi opim gik mopogore mok kata mana hepatitis B kende ne. Niwach yudo ni owacho ka ni bundie lit gi malo, to owinjo ka be duonde be rame seche moko komuonyo gimoro, kata komuonyo law kata komuonyo chiemo. Mano nyiso ni seche moko nyalo bedo kata mana gi ulcers. To nitie gima iluongo ni GAD manyiso ni seche moko ibedo ka in gi irritation kata gastritis, to dok to odimo nade orew nyaka duondi seche minindo cha. Koro iyudo ni duondi ni be on and off inyalo bedo gi tuo gi lit moro. Ma Francis ni ber ka po no odhi otimo test mopogore to ka ber to tim kan nyaka scan mondo ng'i godo ni bundie ni tang'o momiyo osebedo karame kama. Lakini chutho taparo ni nyalo bedo gi gastritis ma ikelo gi GAD. Kwadok gi Elizabeth yudo ni wacho no winjo kwa chunye gamoro odwa ng'ok. Komadho chai kata gima nigi chak. Manyiso ni seche moko nitie shida mar chak. Ng'eni nitie jok moko mok nyal tolerate chak. Mano achiel kuom gima nyalo onego bed ni ng'eyo. Mar ariyo, seche moko nyalo bedo kata mana gi infection mopogore kata mana gastritis no, ma seche moko yudo ni komadho gimoro kata kochiemo to owinjo ka gima odwa ng'ok. Lakini chutho to wacho ni chai kende makelo ni. Manyiso ni onyalo bedo ni obedo gi intolerance mar lactose. Koso samoro keto skari mang'eny e chai? Skari mang'eny nyalo miyo chuny ting'ore? Ok owacho kamano. Kanyoko. Erokamano ahinya daktari. En penj laktar wariwore gi piny ngima e ingo odiechieng hepatitis ma bende Dr. Jerry fononwa iye motegno maber. Daktari, kapo nono ni tuoni ok othiedhi, kapo nono ni tuoni ok ong'i malong'o, complication modhi kelo, waseng'eyo kata hinyruok modhi kelo mag chuny, to kapo nono dhi ahinya, odhi timo chuny nade? Ang'o madhi timore ka? Mokwongo wang'e ni hepatitis en kata teke mag dendi ber. To del nyalo gore kode borum. To wanyalo bedo gi chronic. Manyiso ni kobedo gi chronic, mano ema waluongo ni carriers. Manyiso ni jogi nyalo miyo joma opogore ma spreading mar tuoni, lando mar tuoni onyalo landore mang'eny. To kapo ni ok ithiedhe to teke mag dendi be ok ber ahinya, to onyalo hinyo dho chunyi ni. Manyiso ni mokwongo onyalo kelo ni hinyruok ma seche moko ochango gi ska. Manyiso ni adhola no. To odhi kelo gimoro miluongo ni cirrhosis. To ok sana ok cirrhosis. Gimoro kelo liver failure. Liver failure manyiso ni koro liver ni dhi chopo kuma koro koti. Ma kapo ni ok olok ni liver machielo, omitim ni liver transplant, to nyalo kelo tho. Niwach wang'e tije liver. Mar ariyo, ka liver ni ok ti maber,
Manyiso ni seche moko kata mana rembi cha ok losre maber. Manyiso ni ionge factors mag bleeding ka kionge factors mag bleeding mag clotting factors to kiyudo kana mana chwanyruok matin kinyori matin to remo mang'eny. To ka remo mang'eny ti nyalo bedo anemic gimono. Kamano to kata mana gimomiyo wanyalo bedo pod anemia niwach remo cha ok losre maber. Ma thuolo ni malo mar ng'ato bedo kod nok mar remo ma bende waseng'eyo chandruok monyalo kelo. Daktari iwachonwa kata ni liver kata chuny nyalo dhi makori bed kod liver failure. Tiende ni koro chuny ni ok ti ma yor konye en mana kokalo kuom transplant. Chuny kokethore kuom kwanda tamalo marom nade tinyalo konge kuom ranyisi kama en chuny. Kokethore marom nade kokalo kuom tuo mar hepatitis mwawueni tinyalo konge to kochopo kanye makoro ok nyal konge kokalo nus makochopo nus kama to pod inyalo konge ka nus kama pod inyalo tiyo matin lakini kokalo nus to koro iyudo ni koro ok oti maber kaka onego bed notiyo. Mar adek complication machielo en onyalo kelo cancer mar chuny. To kokelo kansa mar chuny to ang'eya gima kansa nyalo timo. Erokamano. Wach mogik miwatieko godo chenro ni kaka wanyalo geng'o hepatitis daktari? Hepatitis B waseneno ni oyudore e yo mopogore opogore tachiel kuomgi en yore mag terruok gi riwruok. Koro kanyo onego bed wang'eyo maber. Mar ariyo ber kibedo gi partner mari upimoru to kendo onego bed ni come out giwacho ni wakawuono hepatitis day wacho ni we do what we can't wait doing what testing. Onego bed ni wadhi to pimo to yudo ni kin gi hepatitis B ting'eyo kaka inyalo konyo kata mondo kik ilandi to be mondo kik landni. Koro ber king'iyo kata mana partner mari upimoru mondo ung'e pile wadhi ka gimo kod wadhi timo kata mana riwa arus to wadhi to watimo HIV gima wiwa wilgo nitie tuoche mopogore opogore mabe wanyalo yudo yor riwruok ma hepatitis ni achiel kuomgi. Koro mago be nyaka wang'e. Daktari pono ni ng'ato dwa tudore kodi nyalo yudi kanye? An atiyo Nairobi ka hospital miluongo ni Medical Health Services. Wan yo Embakasi, achiel nitie Donom, achiel nitie Fedha. Erokamano. I can't wait. Mano e otima duong' thor wacho odiechieng' ma kawuono kaka Ramogi TV penj laktar wariwore kod piny ngima en wach mar I can't wait tiende no kanyala rito. Sasa midhi od thieth teme mondo seche mipimo ni nonro mamoko go ing'e ni to bende intiere kod hepatitis B kapo nono ni intiere kode ibro yud kaka inyalo konyi mapiyo piyo. Mata ichendo ni en Andruth Otieno. Erokamano kuom bedo kodwa ne producer marwa ne director marwa wacho ni erokamano nyaka kendo odiechieng' machielo I can't wait.